kuo jamni manyakach. Jopuonjre kod jomadongo madie timo penj mar KCSE mitime kor higa biro ndikre gi Sh7,200 ng'ato ka ng'ato. Jopuonjre manotimo klas 12 higa mokalo koro nikod thuolo mar chako oro kwayo mar donje kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs kod KMTC. Nyakora gin gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok kari 36000 amachiegni nyinga Milton Ochieng'. Jalar kom mar riwruok mar pinje Afrika Raila Odinga nyalo buonjo bang' piny Guinea Bissau singo mar dhi goyone ombulu e yiero mar tarik 15 dwe manyien e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Koloso e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi e kinde limbe mare pachoka, jatend piny Guinea Bissau Umaro Sisoko owacho ni piny Guinea Bissau biro dhi nyime kod tudore gi Kenya e weche mag somo, pur kod ohala. Jatend piny William Ruto nopako Sisoko kuom piny Guinea Bissau kuom puodho tipo mar Raila Odinga, ka bende olando ni jopuonjre mag Guinea Bissau biro chopo pachoka mar yudo tiegruok e mbalariany ma pachoka e weche mag pur. By giving you my assurance and that of the government and people of Kenya of the friendship and partnership between Kenya and your great country, and to thank you most sincerely for supporting Kenya's candidature of the Africa Union Commission, as I informed you earlier last year, and to in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him. Duol mar KUPS koro yawo thuolo mar oro kwayo mag donje TVETs kod KMTC ne jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo. E okang' mokwongo, KUPS timo kepo e tielo mopogore kaka wuono gichako kod KMTC kod TVETs mondo chiw thuolo ne jopuonjre madonjo e dwe mar adek. Chenro ma kama biro kawo thuolo mar ndalo 21 kibiro lore tarik 14 dwe manyien. Jopuonjre manotimo e kind 2000 kod 2024 duto ni koda thuolo mar keponi. Jopuonjre madier nuoyo timo KCSE dwe mar 7 yudo thuolo mar oro kwayo mar gidonje KMTC kod TVETs ka gitiyo kod maksi manyien dwe mar 9. Kwayo ioro e mbui mar KUPS. Ten migao mar arita koro singo matieko timbe ma kweth jomaundu mosebedo ka thiro chenro mag arita kwe kendo rocho kwe pachoka. Koloso e kinde manoyawo ayanga bad migao manyien mar obila mabiro konyo e tayo chenro no. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen nowacho ni gisefwenyo moko kuom riwruoge jomaundu misiro kod josiasa, kendo chiwo chik ne josiasa mora mora maniyud ka keth makamano ni biro kawo negi ondamo mager mar chik. Moko kuom riwruogego oting'o Team Kazoo kod Jeshi la Ala ma e gwenge ma Kamkunji e boma ma Nairobi, J10 kod Starehe Taliban e gwenge ma Kibra, Wajukuu kod Nyanya kod Ranga Boys e boma ma Mombasa. Preparedness and logistical capacity, promote public trust and confidence, improve welfare and motivation of officers, and support government efforts in mitigating climate change. Public servants, including Ngao and police officers who will be found abetting these crimes, will be sacked and charged. On the other hand, politicians or financing or benefiting from the activities of these gangs are equally culpable. Irrespective of the office they hold or social status, we will prosecute them. Kawadhi nyime gi weche manyien e thuolo ni en ni tend arita kwe sub-county Manyakach koro yango achije 108 mitudo gi kuo madhok e alwora no. Achijego idwaro mondo mi ochope apisi mar okwach kich mar konyo e timo nonro e wi kuo madhok kod timbe njore mosebedo kadhi nyime e gwenge Manyakach. Gino mosekelo luoro ne jodak makono. Kaluwore kod milome mar jalup county commissioner e sub-county Manyakach Job Anunda,
Kwan duto mar achije mago gin 108 ka gwenge ma South Nyakach otelo gi kwan mamalo mar achije ka gin 27, South East Nyakach luwe machiegni gi 25, ka komachielo gwenge ma Obocho yangi ni nigi achije 15, Sigoti 14, Jimo East 12 to Koguta 6. Achije go omi ndalo 7 machopo e apisi mar okwach kich kendo chiwo ler e wi chal makamano. Jaod bura ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri ogolo siem ne josiasa manie sirikal mondo were gi go siasa motenore kod akwede mag dhoudi, kowacho ni siasa makamago keto piny Kenya kama rach kendo duoko ji chien. Kanoloso e gwenge Malaki e kar chung' od bura mare ma Laikipia East, Kiunjuri owacho ni dhoudi duto nyaka mi luor mowinjore. Jaod bura no okwedo moko kuom josiasa ma wacho weche moko mageto pogo gwenge ma Mount Kenya. Wacho Kiunjuri goeko obiro e kinde ma josiasa manyo sir kuom jopiny kotenore kod dhoudi motelo ne yiero ma 2027. Na wale wengine wako ndani ya Kenya wasifikirie kwa sababu Mount Kenya watu hawajafurahi ati watu Mount Kenya region wako na shida na president ama na serikali ati wataingilia katikati. Iwe tena tumerudia ile siasa ya 41 against 1. Ati tunataka kugawa nchi ya Kenya tuweke Mkikuyu kando na Mumeru. Nataka kusema sisi wote tuko ndani ya serikali. Wale viongozi ambao wameanza kueneza ukabila kwa sababu ati kuna shida Mount Kenya region lazima wakome. Tunataka kuelezea viongozi wengine watuheshimu. Na hii heshima lazima itapatikana. Kama uko Western Kenya, kama uko Mombasa, kama uko Nyanza, isiwe ati ukiamuka sasa kwa sababu kuna shida Mount Kenya region unaweka Wakikuyu wote kwa debe moja, unaweka watu ya mlima kwa debe moja. Hiyo lazima tuwaelezee kinaganaga. Sisi hatutakubali kutengwa kwa sababu kama kuna Mkikuyu amekosea wengine, pigana na huyo Mkikuyu peke yake. Imedo neno weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo, ka waduogo to wabro dhi nyime gi mathoth, kik idhi mabor. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Beikori marcha kuwuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny.
koda sigendni mayudore e wendego. Wadan thum gilmore. Okay. What den giravi. Okay. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wakelonu chenro mar Tiedero. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo, kamati mar duond buch ODM e kar chung' od bura ma Lego Usonga dwaro mondo tim yiero manyien e kar chung' od burano. Kotelnegi kod jagoro margi Paul Waringa, jotelogo dwaro ni mondo ruch oko yiero manotim e dwe mar 11 higa mokalo, ka giwacho ni ne ok otime e yo mahuyanga. E romo manokelo kanyakla telo mar ODM ma Lego Usonga kod jokombe mag wode bombe ma Siaya, jagoro nowacho ni gidwaro ni listi mar jok ma iwacho ni noyier manochwal e log tich mar ODM mondo mi odwoki mondo chiw thuolo ne yiero makare. Maeri en jakob mar ward ma Lego Usonga ma bende wacho ni kagin kod nyawadgi ma Rose Ayoga bende ywak ni jokanyo mage ne ok onywaki e yiero no. Korka kore jakob mar ODM ma Lego Usonga Thomas Okoth Rondo wacho ni moko kuom apisa manochung' ne yiero kata presiding officers norem chopo kuonde yiero kendo ne gichuogo mana listi mabandia. Jogo mandiko jo yiero onego bed kuonde yiero chakre saa 1 okinyi nyaka saa 9 modiechieng'. Jogo ombulu neno biro adier iseche machon kendo ne gin kuondego. To jomandiko joyiero to chung' ni joyiero nene ok obiro iseche mowinjore. Mar ariyo, nene ok ofulgi bopuodhgi e nyim joyiero nikech ne gionge ni magi officers ma ochung' ni yiero to magi mochung' ndiko jok mag oyiero. Koro gikwayo ni kadi aidha nuo yiero or kel list ya mondo ji okagwa e polling station mondo wang'e ni ng'ano manoyier ka kapok wadhi mbele e ward. Polling stations man kodo en 125 to kaka township duto ok nodhi maber, ok noyier nikech ne onge presiding officers kod CEOs ne onge. Ji nobet abeta piny to owinjire to ji ok ne nyal winjire malong'o ka onge presiding officers. Koro wan kaka jokombe waneno ni yiero manyocha otim
i grassroots mondo oketh mondo nonane kaka inyalo time iyo maber. Kok nyal duok yiero e polling stations to mondo kama no ok nyal timre to duok list maneno osedhi malo mondo wachungusa wayud ni jok manoket go e gin kosek gin. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron nogolo paro mar medo omenda mar CDF mondo mi okonye siro som jopuonjre mag JSS. Oron wacho ni jopuonjre mag JSS bende nigi dwaro mar omenda ma kamano kamoting'o chudo mag school fees, gedo mar klese kod mamoko. Bende nopogore paro gi joma dwaro ni NGCDF mondo gol kata duok chien kwan omenda michiwo ne chenrono, kowacho ni NGCDF osekonye gedo mar sikunde mathoth kendo siro som jopuonjre maonge nyalo. Nowacho magi Manyata Comprehensive School kama nodhi sidhe klese 6 manoger gomenda mar NGCDF. Sama wantiere ni nyithindo manie grade 6, grade 7, grade 8, grade 9 jonyuolgi nigi tich matek moloyo nikech CDF ok kony mwalo ka e somo. To nyithindo gi idwaro kuomgi loka, nyithindo gi idwaro kuomgi buge, nyithindo gi idwaro kuomgi uniform manengone ni malo kaka ja sekondari. Omiyo nadwa kwayo sirikal mamalo ni ka wadok e bunge wa josiasa wane ni waloko chik mondo pesa mabiro ka okony nyaka nyithindo mamwalo, mondo CDF ni oyienwa kata gimede pesa mondo wane ni wang'iewo lokas e skunde wagi. Adwa wacho kendo gi duol mamalo ni somo mar nyithindwa kata gedo mar skunde osadhi maber nikech wan gi national government CDF. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua otimo limbe ne jatend duond bura man Kenya Martha Karua e pare mag Eshogwe e kaunti ma Kirinyaga. Limbe no dhi mbele gi sani ka jood bura Gathoni wa Mushomba ma Githunguri, Jane Kihara ma Naivasha, Wanjiku Muya ma Kipipiri kod seneta ma Kirinyaga James Murango e moko kuom josiasa moyuoro Gachagua e limbe no. Romo ma kamano biro e kinde ma Gachagua kod jatend piny William Ruto osebedo ka duokore e lela. Gachagua osebedo ka romo gi jotelo e dalane wa Munyoro, ma bende osiepege osebedo ka wacho ni en gi romo mag neno ni Gachagua ochung' kaka jatend piny e yiero ma higa 2027. Jaod bura ma Bumula Wamboka Wanami osiemo contractors ma yule tich manomi tenda e chenro mopogore mag dongruok e kachung' burano. Wamboka wacho ni contractors ma kamago ibiro mayo tich kendo imiyo ji mamoko. Koloso e nyasi mar yawo ayanga ka tiegruok tij lwedo ma Cardinal Otunga Technical College yo Lutumba, jaod burano nowacho ni omenda mag CDF osekonyo mokalo e bero gedo mar ka tiegruok no, kojiwo jonyuol mondo orwak nyithindgi kanyono mondo giyud lony mag tije lwedo kaka yo achiel mar duoko chien wach nok mar thuolo tije pacho ka. Hatimaye ziko classes zingine hapo zilikuwa zinaendelea, contractor akazembea, tumemwambia asiporudi site tutafukuza yeye. Biliso tunaweka hapo classes 2, tukikuja hapa tuko na ETTI, tuko na secondary school hapa. Tunaenda kupatia kila mtoto basari ambaye ako anasoma hapa, hata kama ni kidogo, tutagawana ile iko, kuhakikisha kwamba wazazi wanaleta watoto wengi, kuhakikisha kwamba shule yetu inapanda. Thoth sikunde mag primary county ma Homa Bay ochako tego weche mag telo kod nyayo demokrasia e kind jopuonjre skundegi mondo mi gidong ka ging'eyo kit jotelo monego bed ni iyiero e pacho ka kod kaka itayogi e yiero
korka kitayo yiero mag jotelo. Maeri otime kinde ma yiero jotendgino otimore e yo makare kendo gichamo muma matayo lemogo. Ali Abich nigi mathoth. E kinde mathoth jotend jopuonjre skunde mag primar ithoro yier kod jopuonj manie skunde ma kamago. Kata kamano moko kuom skunde mag primar e kaunti ma Homa Bay koro tayo chenro mar yiero mar jotend jopuonjre ka gitiyo gi lony manyasani, kendo jopuonjre miyo thuolo mar yiero jotendgi kendgi ma jopuonj ok donjre e yiero ma kamago. Skund ji giwegi Malasale boma ma Homa Bay en achiel kuom skunde go eko machiwo thuolo ne jopuonjre mondo oyier jotendgi kendgi ka gitiyo gi lony manyasani, kendo ma miyo jopuonjre bedo kod ng'eyo matut e weche mag demokrasia, weche mag telo kaachiel kod okenge monego luw e kinde ma itimo yiero. Jopuonjre mane laro lemo mopogore e skundono kamoting'o president kod jalupne, governors kod senators e kind lemo mopogore ne omi thuolo mar timo kampen kapok thuolo mar yiero chopo. We've taught about democracy, and this is the best time to exercise democracy to our learners in preparation for the future leadership. We had the president seat, we had the deputy president seat, we had different cabinet secretaries, and our learners proved to be the best from the campaigns that we were having until the last point where they were doing their elections. We gave them a platform whereby they were giving their manifesto. So from that point, some of them decided they will continue with that role, and from there we take it from that point. Banki sera mar ombulu ma omi jopuonjre thuolo mar yiero jotendgi kendgi, jotend jopuonjre go ne obedo kod thuolo mar chamo muma mar apisi. Chenro mane otele kod jokanyo e riwruok mar Okinde LSK e bade ma kaunti ni. Advocates come dressed in their serious attires. It means that what they were doing, the elections were not in vain. Yeah? It was a serious affair, and they've been sworn in, and they are taking serious responsibilities. So it's a good thing for children who are upcoming. Mana kaka itime piny Kenya tok yiero kama jotelo chiwo twak margi bang' chamo muma, jotend jopuonjre go ne obedo kod thuolo mar golo twak margi. First of all, I want to thank the learners that voted for me. I want also to thank them for letting me the president for term 2. It was all by God, and to glory to God. Promise to serve with honesty, kindness, and determination to ensure your voices are heard. Together we will make our school to be a better place. Thank you for this opportunity. Jonyuol wacho ni chenro ma kamano miyo nyithindo bedo kod ng'eyo weche mag yiero kod miyo gi mijing'o mar biro bedo jotelo kinde mabiro. Ne en gima ber mane skul oloso ne nyithindo, kendo en gima biro miyo nyithindo neno kata ka giwuok e skul kata ka gidongo, gineno kaka ji nyalo bedo ka giyiero kuonde ma ginyalo tele ne jowetegi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Sigana no mitna mokalo aparoga kaka koyier president to koro imiye polise makowe to miye arita. Aparo ni president ma sikul koyier tibro miye prefect gi monitor emarite kako bila. Nyakwaramogi tiwa nawegi kanyo bang' thuolo machuok waduogo gi paw tuke. Iluonga ni Milton Ochieng' oriti masani.